TV. Kata kamano, jotelo kod johera mag Azimio One Kenya Alliance e gwenge ma Kisumo to nodhi nyime kod ng'anyo makwedo tend Kenya Kwanza. Ng'anyo no kata kamano nochwe morocho koda ka romo mane otelne kod jodito mag duol matayo tudruok ma en Communication Authority mar twak ewi ratiro mar jonyiewo kod jotii gi mwandu ma pacho kaendi. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Ng'anyo ma kamano ochorocho nyaka nyasi mane dhi nyime e kar yueyo ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Complex mar dhialo odiochieng' rango ratich jonyiewo kod joti kod mwandu. Nyasi mane otelie kod jata tije mar duol matayo tudruok e pacho ka Ezra Chiloba. Jong'anyogo omonjo nyasino kendo hadho chiemb welo kuma bende ne giketho mwandu mamoko ma ochuno nyasi chung' apoya. Motelo ne mano, ng'anyo ne ochakore gi e roundabout ma Kondele. Ka otelnegi kod jalup gavana ma Kisumu, Laktar Matthews Owili kod jaod bura ma Kisumu Central, Joshua Oron, jong'anyogo ne dengo ka ywago nengo ngima moidho. Wuodhgi ne ochomo apis kamishona mar kaunti ma Kisumu. Machiegni kod apis kamishona, temo jong'anyogo donje kar jot mar jatend piny ma Kisumu ne ogore e lwanda bang' rado kod obila mane oketo ageng'a. Gikone, jong'anyo ne opedho ywak margi e apis kamishona. Wadwa nyiso Kenya mangima ni kawuono wan ka kaka chieng' mokwongo mwadwa nyiso jopiny ni maduong' biro tich wuok tich Nairobi. Ok wabi chung' ne gimoro amora mak mana chopo e State House kaka jo Kenya. Komachielo e kaunti ma Nakuru, jotelo mag Azimio ma kono ne otwak ka gwelo jopiny mondo kik rem ma ok ochopo e limbe mar jodito mag Azimio matimore kiny. Omiyo koro sani wawuok kendo wago duondwa piny kaka ratiro mar jopiny ondike e chik ni ka weche tek to japiny wuok oko. Waikore mar wuok oko kendo waikore mar go duondwa piny mondo wayud konyruok wa. Sisi pia tuko na shida kama zile Wakenya wengine wako na shida. Shida ya bei ya maisha hapa iko juu kama vile mahali kwingine iko juu. Shida ya mafuta imekuwa juu, bei imekuwa juu kama vile mahali kwingine imekuwa juu. Hata leo usiku nasikia mafuta yameongezwa. Kwa hivyo tunataka kushinikiza serikali iweze kusikia malilio ya Wakenya. By kiny ji te wang'e ji te wuok oko kaka wase mobilize jothurwa gi mwache mantiere mwadago ka. Wan gi geno gibuwuok oko ka rombgi mondo mi giwinj gima jatelo wacho. Azimio la Umoja ikore ne romo maduong' ma ibago tarik 20 dweni ma en chieng' wuok tich juma manyien. Romono geto sundo tend Kenya Kwanza ewi pek mar ngima. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kwa kanyo ni ng'at achiel nyo onegi ka jamni maloyo 200 bende